Aero lewni gi wuoche. Just pass nyiswa ni into ere gima omiyo ni chiero mano ohala mar mitumba. Gima omiyo nadonje e ohala mar mitumba en ni after long period of frustration e tije mag andika, at times inyiso commitment e tich mar andika to ng'ato ok ne o low payments ma at times ok nyal sustain ngima mara. Koro anayudo pathway mag e-commerce market through a friend miluongo ni Marco Tieno, Marco Lweta, trainer mopuonja. Koro from there to koro na start up biashara. Gima omiyo ahero biashara mar mitumba bende en gima en affordable. Ng'ato ang'ata nyalo yude. To en biashara ma ng'ato ang'ata nyalo timo nikech ok dwar capital maduong' ahinya. Nitiere thoth ji ma wacho ni samoro iweyo tich mindikie. Ero kaka iwacho ni tij andika no holi frustrations. Nyiso ni jony gi midhiero makake kacha ma samoro ikelo gi tij andika. Inyalo miyo ng'ato advice mane? Masani ondiki to en bende en tiere gi midhiero miwacho go. Dwaro mare ni en bende odhi ochak ohala mare owuon. Tij andika weyo ok yot. The first fear mabiro ni you've been so used to rent ibiro nango specific date. And so sama you decide to log out to the fear comes ni date ni koro mabiro chulo rent, date ni koro mabiro manage school fees. But with me I sat down initially ne challenges. Nikech gima pokitimo ga gima podi train samoro pesa biro, samoro iuso, samoro kiuso. But ng'ata ma pod ondiki sani ma oketo e pache tij andika wani ngima masani o shift. Iyudo ka pesa ma imi ok rom ngimani. Kendo inaonga kata mana nyiewo law, loko kata diet e odi ok bed mayot. Nikech anything midwa ni ketie pesa ni to you have to go back to maths mondo you work out your figures. But the moment ma iye midonji tich ma kuri ji ajiri ni to yot nikech onge ng'ama control gima donjo. In iwuon mi control, ing'e chieng' ma kama obiro kobiro, ing'e kaka itimo giki, you are able to save, you are able to do your projects at home, kata koni, inyiewo upload moro, idak e ngima moro ma you are at ease. Emomiyo anyalo advice ng'ama pod ondiki, ng'ama ondiki ni kik iwe tich lakini inyalo rango side hustle. But ken tich ma finyi kabisa tinyalo jitoa. Yes, inyalo jitoa pole pole tu alafu ichako ohala mari. Just was koro kise jitoa to nitie ng'ama penjo ni ose jitoa to ang'o gini ma nyako timo na ni en bendo succeed e tich ma koro timo owuon ma ok koro orite ne ng'ato dhi chule. Tich ma ng'ato timo en owuon. The major vital point en ga savings. Ibedo financially disciplined mondo save nikech onya donjo like in a day anyalo nwang'o mach kabisa tu lakini nikech ing'eyo no onge ng'ama control gimiyudo no inyalo yudo ka sometimes misuse wan kaka wan pod wan youth ineno idwa nyiewo ma idwa kawo ma idwa dhi Mombasa idwa dhi Dubai idwa timo ang'o you carelessly itiyo gi pesa marach then baadaye tina ok nyal. Koro nyaka ibed financially disciplined. Pesa mar ohala nyaka ibed ni skano ing'en ma bedo kacha with the restriction like kain pesa ma itiyogo in kod accounts mar pesa ma inyalo ga withdraw to i boost go your stocks. And then there is that amount makoro kimuli kaka nan kode ma unyalo kushoni if in case gimoro wuok na kochuna inya koro kaka na bet kodika I have a certain account ma okanyal mulo and then I have account ma nyalo ga withdraw akinya med stock atimango lakini mane en because take it in mind ni self employment sometimes onge gimo mabro work from any other person. Kopo ni lwar in iwuon koro nyaka ibed financially disciplined.